Ramogi kamana nyokum kito Ramogi TV ka une wang sai chenro marwa mara ng'ich welo ma kamo kelo ni weche manyien gi gima timore mbele pacho ka ndie gi weche mawuok kano. Bang'e wabiro go mbaka gi akelo Misori men jagoro maduong' Kupet gimomiyo aput manochuogi mar nono weche mag somo nogo chapa pachgi gi gik magidwano losi. Wabiro penja ne kaka japuonj maduong' gi jagoro maduong' bende Kupet kanyo ni to gineno nang'o apudno nomiyo gi report magidwaro koso report no giyie wabro go kolo iye achiel kachiel umbedo iri jopachu 2-3-6-0 anto nyinga Trevor Ombija ja ndingo panga jonyakach ndeno no Ombija taya nyakwar guok kocha pesa magi weche manyien mawango. Sirikal ma Kenya koro chungo chenro mar World Coin makao nonro mar tong wang jo Kenya ka chulo gi omenda. By mid of this month we will see a different situation. Jatend Kenya William Ruto koro singoni nengo sukari dhi lor piny thuolo mar jumbe 2. All the people who attacked our people yesterday have been neutralized. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki oyango ni obila nyonego jonjore 60 mag Al-Shabaab katemo timo monj Lamu. Ero kamano kum kitera Ramogi TV ka ndi jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Wachaka ni weche manyien ni jatend migao mar arita Kithure Kindiki ogolo chik machungo chenro ma osebedo ka dhi mbele pacho ka ndi mar kao nonro mar tong wang oganda jo Kenya ka ichulo gi omenda maromo siling 7,000. Kindiki wacho ni piny owacho osechako timo nonro mar ng'eyo ageta mar kao nonro no mosebedo kitimo gi kambi moro mong'ere kaka World Coin ka bende okumo chenro moro amora machal kod mano mondo kik timre pacho ka ndie nyaka tiek timo nonro. Lydia Okeyo miwa ler mar wachni. Chenro mar kao nonro mag tong wang oganda jo Kenya kitiyo gi masin moro mamenyo wang tir mosebedo kadhi mbele pacho ka koro chungi. Piny owacho kokalo kuom migao mar arita ma pacho ka ogolo chik makumo chenro no ka jatend migao mar arita Profesa Kithure Kindiki ogolo boke manyiso ni piny owacho koro osechako timo nonro ewi chenro no mar ng'eyo gunde. Kindiki wacho ni migepe buora mag piny owacho kama oting'o mano mar arita, weche tudruok manyasani kod mano mar omenda osechako timo nonro mar ng'eyo adier ewi kao nonro go. Migepe go geto ng'eyo adier ewi kaka ibiro tiyo gi nonro mar oganda jo Kenya mosekao kaka yor chiwo arita ne nonro mag oganda jo Kenya. Kindiki bende ogolo siem ne kambi mora mora ma ibiro yudi kata chenro mar kao nonro makamago kowacho ni ibiro kao ne ondamo mar chi. Duol mochung' ne chenro mag omenda mayude yor mbui motisini Capital Market Authority oyango ni kambi mar World Coin no onge gi lesen michiwo gi duol no kaka chike ma pacho ka dwaro ka koro gi kwa oganda jo Kenya mondo mi obed motangi kembe makao nonro magi aoyae. Duol mochung' ne weche tudruok ma pacho ka motisini Communications Authority of Kenya bende okwayo jo Kenya mondo mi obed mabor gi kambi machoko nonro no. Duol no wacho ne gichich gi kambi mar World Coin no magi wacho ni ok chiw ler ewi kaka gibiro kano nonro mag oganda. Bende giwacho ni kambi no orem keto winjruok makare gi jopiny ewi chiwo nonro magi kendo rem nyiso yore magi chiwo go arita ne nonro go mag jopiny. Jatend migao ma tudruok gi pinje ma oko Alfred Mutua kokalo mbui ma Twitter okwayo oganda jo Kenya mondo mi oriw piny owacho lwedo e chungo chenro no kowacho ni adier ewi chenro makamano kong'ere kendo nitiere dwaro mar chiwo arita ne nonro mag oganda jo Kenya. Nyaka sechegi oganda jo Kenya mohewo 350 osekao nonro mag wengegi ka thothgi to ok ong'eyo gino ma gidonjoe tek ne giseyudo omenda maromo siling 7,000 michulo gi bang' ka nonro makamago. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Weche mag siasa ni riwruok mar Kenya Kwanza giko ne oyango nying joma dhi chung' ne gi twak mar kwe e kindgi kod kweth mar Azimio One Kenya Alliance. Ote mane orne jofwambo datango ni joma ni kanyo Kenya Kwanza olando ni jokanyo mage gini jotelo mar kweth mathoth e od bura mamalo mano Kimani Ichung'wah mantiere kanya kilonu nyinge sani ka kasto gi Senator Aaron Cheruyot
ma en jatend kweth mathoth e Senate, mano Kimani Ichung'wah mokwongo, mene jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wah. Senator Aaron Cheruyot bende nitiere kanyo, ma en jatend kweth mathoth e Senate. Kasto bende nitiere Governor Cecily Mbarire, ma en jakom e duond bura mar UDA, mane Cecily Mbarire bedo kanyo. Jalup jakom ma UDA ma Hassan Omar bende nitiere kanyo endo, kanyakla kod Catherine Wambilianga. Catherine Wambilianga en jaod bura ma county ma Bungoma. Gilando ni agenda margi oting'o weche mopogore opogore kaka chuogo commissioners mag IEBC, mana achiel kuom gima gidwaro kete tim chik marango pok marom gi ne kit chwech duto e thuolo mag telo, mano 2/3 gender rule. To girido chik matayo omenda mag CDF, gidwaro bende ni ochuoga apisas ma jatend kweth maketo sirikal tesre, kod jiwa pis jotend migepe, mano ofis makoro sani nigi jaduong' miluongo ni Musalia Mudavadi. Mane gik magidwaro kanyo. Gisechuogo jogi abich, Azimio bende nosechuogo jogegi. Kwa dhi mbele ni jatend piny Kenya William Ruto oyango ni gisechiwo lesen mar rwako sukari mawuok e pinje maoko e pacho ka endi kaka yor duoko piny nengo mar sukari masani ni malo mokalo. Ruto kata kamano lero ni okenge mag siro jopur niang' oseketi kaka yor neno ni kembe mag sukari mapacho ka bendo chako chier kendo. George Bati miyo waler. E twak mare gi jofwambo e par jot mar jatend piny Nairobi, jatend piny William Ruto yango kenge ma piny owacho mare medo keto mare no ni sekta mar pur mapacho ka obedo mongirore. Jatend piny manoyie ni en adier ni nengo sukari sano ng'awre ni jo-Kenya mathoth, olero ni ne ok gidwar rikni mar omo sukari oko nikech timno ne osetigo e kinde mokalo e thiro pur mar niang' e pacho ka. It is true the prices have gone up. We have been reluctant to work against farmers by opening importation. Importation has always been a problem in Kenya, that sometimes importation has been used to destroy the whole sugar industry. Kosingo ni nengo mar sukari dhi dok piny e thuolo mar jumbe ariyo mabiro, jatend piny William Ruto koni gisechiwo lesen mondo sukari mawuok e pinje maoko donje pacho ka e kinde ma imedo keto kenge mar bero sekta mar niang' thurka. Now that we have ascertained that there isn't sufficient supply in the COMESA area, we've now opened globally, and I want to announce that I think in the next 1 or 2 weeks, at least by mid of this month, we will see a different situation pertaining, because that's the time we expect stocks of sugar to come into the country. Ruto bendo yango ni en kanyakla kod jatend migawo mar pur gisebedo ka gitimo lalruok kod jotelo mawuok e alwora ma ipidhe niang', koting'o governors kod jood bura mar tiyo kanyakla kendo keto kenge mag ting'o malo jopur mag niang', kendo ni weche mag niang' idhi twage e kinde buch jotend migepe juma manyien. The minister here has had a meeting with all the governors from the sugar growing areas. He has had a meeting with all the members of parliament. I have personally had maybe 6-7 meetings with my economic team, with the various stakeholders, and finally, we now have a roadmap that will be discussed in cabinet next week. And I want to promise the country that we now have a comprehensive plan to sort out our sugar subsector and make sure that that area is properly aligned to serve the interest of farmers first. E wineno ni piny Kenya obedo kod chiemo moromo kendo jolo jopur yudo mwandu mag pur e nengo moyweyo. Jatend piny olando ni kilo 50 mag mbolea mane uso $3,500 koro sani olwar nyaka $2,500 kochakoro odiechieng' manyoro. Today, I am proud to announce the commencement of the second phase of our program. On this leg, we shall begin to immediately bring down the price of fertilizer from 3,500 to 2,500 per 50 kilogram bag beginning yesterday. E kinde ni moganda jo Kenya medo ywago pek mar ngima inyako tenre kod nengo mamalo mag chiemo, piny owacho osingo ni giketo kenge koting'o mag jiwo weche mag pur eno ni chiemo obedo morome pacho ka, kendo neno oganda jo Kenya obedo gi fungruok mar nengo mag chiemo e pacho ka. George Bati, Ramogi TV, State House, Nairobi.
Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oyango ni obila nyorakore gi jomaundu ma ichich ni gin mag kweth mar Al-Shabab kendo nego 60 kuomgi manyotemo monjo jowuoth e apaya mar Lamu Tana River. Kindiki ne olose nyim od bura kama ne ochope mar chiwo ler e wi yore mag keto arita ne jopuonj ma ondiki e gwenge mar arita orochore kaka Lamu, Mandera gi Wajir kod Garissa bende. Kaka jafwambo marwa Judith Omondi lero, jopuonj ma kwan gi ok tin ne 37 osenegi chakre higa mar 2012. E nyim kamiti mar od bura mamalo marango chenro mag somo, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ne ochopo mar chiwo ler e wi arita mar jopuonji e gwenge mar arita orochore. Kae, Kindiki onyiso od bura ripot e wi rakruok gi kweth maundu mar Al-Shabab, ka olero ni jomaundu ma kwan gi ohewo 60 nyo obila onego kanyo gitemo liwo mondo gimonj jowuoth e apaya ma Lamu Tana River. As we speak, we had an attack yesterday, I said, at the intersection of Lamu and Tana River, where the public was attacked by over 60 armed terrorists in different groups. And the target was to hurt very many people. Now that operation has been going on since yesterday. And I can report we have neutralized all those threats. All the people who attacked our people yesterday have been neutralized. Kindiki olero midhiero mabende osekwako sekta mar arita e kinde ma apisas rakore gi jonjore. Owacho ni apisa mag kwe ma kwan gi romo 30 osenegi e kinde dweche 2 e gwenge ma Lamu, Mandera, Wajir kod Garissa. Korka arita mar jopuonj, Kindiki wacho ni maromo jopuonj 37 osewito ngimagi chakre higa mar 2012 ka 5 to oseyudo hinyruok mag magina e lwet jomaundu. Lipodno oyango ni thoth jopuonj ma ichielo gi magina ichielo e gwenge maginie welo, gino mane okelo penjo wi gima omiyo jopuonj ma welo ema inego. Why is Al-Shabaab targeting the non-locals? Because if they are attacking teachers, they should attack all teachers indiscriminately. That means the ministry or the government has not gotten the root cause. Jatelo no okoni nyaka ne odonji e telo, oseloso chenro mag daro jopuonj kendo terogi e kuonde marita berie. All teachers will be evacuated and pulled at safe points, and then they will be escorted to and from school until we flush out the current threat. Kata kamano, moko kuom jod bura oseyo piny owacho kuom rem kedo kod Al-Shabab e kinde mateko gi duto to gikete rakruok kod jong'anyo. I have seen that the last 1 week you deployed brutal force to deal with innocent demonstrators. If you can use this brutal force along the borders, don't you think you can stop these Al-Shababs? Kindiki olero ni Kenya onge kod kwan moromo mar obila manigi lony marakore gi njore kaka mag Al-Shabab. The type of threats that is faced in northern Kenya and other areas with serious security challenges require more deployment of specialized elite police units, and we don't have enough. We don't have enough of this. We are working towards enhancing. Migawo mar arita ogolo paro magipani nyalo reso jopuonj matiyo e gwengego. Maduong' mogik en ni mondo duol mandiko jopuonj olok jopuonj matiyo e gwengego to ya kuonde moko kendo ndik jopuonj mawuok kuro. Judith Omondi, Ramogi TV. Aput manyocha omi ting' mar nono yore mag bero sekta mar somo koro yango ni omenda ma sirikal osebedo ka chiwo ne sikunde koro nego medi. Lai manyien mar somo biro neno ni omenda ma kamano chiw ne sikunde okenge 2 kaluwore gi kwan jopuonjre sikundego kaachiel kod chiwo pok marom e sikunde. Jakanyo e sekta mar somo bende ochiwo pachgi e wi okang' mar timo lokruok e chenro mar chudo mag sikundego eko kaka Sharon Ong'ao leronwa. Nonro moyangi gi aput ma osebedo katimo nonro e wi lai manyien mar somo e pachoka. Koro yango ni omenda ma ichiwo ne sikunde mag junior gi senior ibiro timnegi lokruok. Chenro ma igeno kete tim e kind thuolo mar dweche 6 mabiro. Jodito mopogore opogore mantiere sekta mar somo orwako paro makamano. Capitation
en gima ber manotimore kendo ne review mar capitation nikech kana waketo capitation iga 2003 reviews mosetimore kind sano nyaka sani ne tin kabisa kowach ni capitation sani ibro tim review bro bedo after every 3 years en gima ber kabisa nikech ingeni economy bebe sodo nengo gik moko sodo. Jalub jagoro mar NATO poyo piny owacho kuom keto lokruoge mar pok mar omenda ma sirkal osebedo ka chiwo ne sikunde. Sani ka giseketo ni pesa ni ka gi include early childhood education comprehensive school koro sirkal nyaka ng'i kaka giketo pesa at that level of training kendo gimoro maber manobiro ni jopuonj mapuonje early childhood education koro teacher service commission nyaka ng'egi miyo gi certificate bendiko gi to biro gi schemes of service makoro kata ka gibedo deployed e county to gitiyo ka ng'ama chulo gi teacher service commission. Jagoro mar riwruok mar jopuonj mar Kupet bade ma Kisumu oseo piny owacho kaka osebedo ka chwalo omenda masani ne sikunde. Pes 50% ni onego bedni orega first term, second term onego bed 30%, third term 20%. To koro sani principal dhi loro school next week for the second term kadhi rumo. Saite ma gidhi loro school ni gidhi loro school ka pesa mano orne mana mar first term to en 50%, pesa ma second term poko biro to first term pesa ne obiro ka wasego ko the whole year for 6 months e kanye pesa ne obiro kai second term ka dwe mar auchiel. Awange oseo pek ma jopuonjre osebedo kakale kaluwore gi nok mar omenda. Ok ber ka nyithindo somo e yo matek nikech pesa poko or. Ok ber ka nyithindo ok nyal timo Kenya Continuous Assessment Test nikech gik mitimo godo penj be pod onge. Ok ber ka nyithindo skunde ok nyal run, skunde ma special needs education be cannot run nikech pesa mioro gi poko biro. Nonro mar somo yango ni omenda ma piny owacho osebedo ka cholo ne skunde idhi medi. Wach mar riwruok mar Kupet wacho ni gisebedo ka gikedone. Sani report mar Presidential Working Committee o recommend ni pesa ni odhi omed. Mae e gima union osebedo kaka wacho ni pesa ni thin. To thin pesa ni ok en problem ahinya. Problem en ni oleo. To kata higa ni oleo. Awange ochiwo paro ne jotend jopuonje mondo kik yaw skunde ponono ni ok ochiwnegi omenda modong'. Wan kaka union wa demand ni skunde koloro next week wabiro wacho ni kik giyepi September nyaka free primary gi free secondary okel dwe mar aboro ni kik uyaw skunde kokuonge pesa nikech ok ubiran school maonge pesa. Gisani sirkal osebedo ka chwalo omenda mar somo mar siling 1,420 ne japuonjre ka japuonjre mantiere skunde mag primary, siling 22,444 mag jopuonjre ma somo e skunde mag sekondar ma idhi to iduoge. E lokruoge manyien, nyithindo mantiere nasari biro yudo omenda mar siling 1,170 e higa. Jopuonjre skunde mag primary biro yudo siling 2,238. Nyithi junior sekondar biro yudo siling 15,43 e higa ka jopuonjre mag senior sekondar biro yudo siling 22,527. Sharon Ongao, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto tuwo dhoge ni en wuon ne ok ochiwo thuolo ne jopiny mondo ng'ade yien aoyaye. Ruto wacho ni en ochiwo thuolo mana ne ng'eto mar yien e bunge moyiedhi ni chenro mag ohala. Maendi biro bang' ka doho kawuono ne ogolo chik mondo mi chung ng'eto mar yien aoyaye e bunge ma pacho kaendi. George Bati miyo waler. Jumbe manok bang' jatend piny William Ruto wito oko kum mane oket motelo mane thiro beto yien e bunge ma pacho ka kendo yawo ohala mar yien. Doho ma ochung' ne weche mag alwora kod lowo kokalo kuom jal buche Oscar Ngote ogolo chik machungo wach mar jatend piny mano yawo ohand yien e pacho ka. Jal buche Ngote ogolo chik matamo piny owacho chiwo lesen mora mora mabiro chiwo thuolo mondo bet yien e bunge ma pacho ka kaka yor ohala. Doho bende dwaro ni joma oluong nying-gi e burano omi andika manyiso chikno motelo ne winjo bura tarik 14 dwe mar aboro mar higani. E bura mar kwedo okang' mar jatend piny yie ohala mar yien kod beto yien e bunge ma Thurka, riwruok mar okinde LSK ne ochwalo ng'ur e doho ka giwacho ni okang' mar jatend piny ne ok ochiwo ranyisi e wi nonro manyiso ni yie ne jo ohala mag yien beto yiende bunge ma pacho ka ok bi medo midhiero ma osekel kod lokruok chal kor lwasi. Gikoni mako dhok ni piny owacho manokoni oketo kenge mag pidho yien bilion 15 e higni 7
lo maromo eka milion 26.2 kendo keto kwan mag bunge e pacho ka chopo atamalo 30 ema koro golo chik mayiene johala beto yien e bunge mathurka. Andika mag doho okoni kata bang' midhiero mar oro kelo achiedh nade maduong' ne oganda jo Kenya, kendo jatend piny owuon wuok apiaya mar jiwo pith mar yien, weche siasa chal kama koro keti e chenro mar rito alwora. LSK ne okoni yawo thuolo ne johand yien mondo mi otong' yien, nyiso ni piny owacho ok ni kod paro makare, kendo ok odewo kaka bunge konyo e kedo kod lokruok mar chal kor lwasi kokalo e chungo muya ma dhano yweyo, kendo ni ma dhi medo midhiero ma oseneno e kinde mokalo. Kata obedo ni doho koro golo chik makamano, jatend piny William Ruto chiwo ler ni mana yien manitie bunge mag ohala ema noyie mondo ng'adi, kendo yuto mabiro wuok e ohalano nyaka keti e chenro mar siro pith mar yien e pacho ka. If we are harvesting trees because they are mature and they are commercial plantations, it is just that, coordinated properly, because there is value in us using some of the resources, especially in the commercial plantations, to drive our 15 billion tree growing plan. There is no single coin that is going to come from commercial forestry and the harvest of commercial trees that's going to go outside, making sure that we drive our plan on 15 billion trees. E kinde ni ma piny mangima manyo yore mag duoko piny midhiero ma osekel kod lokruok chal kor lwasi, jokeno ne alwora koni piny owacho nyaka koro bed jo adiera e wi okenge mag kedo kod lokruok chal kor lwasi, ahinya kokalo e chenro mar medo kwan mag yien e pacho ka. George Bati, Ramogi TV. Riwruok makedo ni ratich oganda mong'ere kaka The Independent Medical Legal Unit kata IMLU komakore kod riwruoge mamoko wuok oko mar konyo jogo manohinyore kinde ng'anyo mondo giyud ratiro. Chenrogo riwo koda ka chiwo hocho ne ji manoyudo midhiero, konyo e chiwo kinde mabiro yalo ne jogo ma oyudo midhiero e ng'anyo e kinde mamoko bende. E boma ma Kisumu, moko kuom familia mag jogo manohinyore onyiso morgi e wi chenro makamano. The purpose of this particular rapid response team being brought to Kisumu was for us to reach out to the victims of the rioting, or rather the protest that was being managed by police officers between 19th of July and 21st of July specifically. Some were even beaten thoroughly, even to the brain, because for the two guys who died, two brothers who died at the hospitals were severely beaten by the police, and those are the things that we condemn. What we are looking forward is that all the victims access justice. Ani achiel kuomgi manene nyathine ohinyre nogoye bunde to ne en rubber bullet nogo kar kae. Koro kane wabiro ka notimnwa counseling, koro bang'e pod wabet ka warito lawyer mondo mi koro ndiknwa statement malong'o. Koro ka lawyer osendikonwa statement, wan koro wan gi chenro mar dhi e doho mondo walu ratiro marwa. Obila mag okwach kich odayo dho MCA ma Kisumu Market Milimani wen Seth Kanga kotenore gi ng'anyo manyocho bagi e kaunti no endo. Seth Kanga mane owe thuolo bang' chulo rambur mar siling 30,000 itudo gi ketho mar telo ne ng'anyo ma tarik 29 nyaka tarik 31 dwe mokalo. Mano kelo kuo kod kethruok mar mwandu e kinde gi ketho mamoko bende. Kanga opuoyo obila kuom tiyo gi lony e kinde mane gimake, kendo bang'e gimiye ratiro mare mowe thuolo e kinde mag pok otere doho. I want to urge each and every member who is here, let's keep calm. The process is still on until we will go to the court anytime soon. So let's calm. Let's pray for our brother, Honorable Seth Kanga. Kesi bo tere e court machiegni, kendo wan wabiro mana ka mondo wachung kode kaka voters mage, wachung kode kaka jo Kisumu County, wachung kode kaka jo ODM. To wan gik matimo te wang'in watimo under kipenge mar chik 37 Article 37 oyiene ng'ata picket, kendo nwal timo gigo koluwore gi wach ma jatendwa mar Azimio la Umoja gi principles mage nowacho, ema ne wawacho gi teko modhuro. Emomiyo wan pod wan tok Raila Amolo Odinga, kata makwa, kata twewa, kata terwa jela, wan e tok Raila Amolo Odinga.
Haya, wadhi yue moro machuoko dogot pado ngeche manyien mobro kelo irika yari adeka auchiel nono na kuoro ote ukaindi Ramogi TV kindiki dak wacha dieri ne jo Kenya ongiswa ne ringre mar Al-Shabaab auchiel manyo bila onego go. Mano babatur. Rokamano Ramogi TV an notice nyakwar kanga kan Busia ne nu maber. Rokamano e notice kin Busia kanyo musno jo Busia. Ramogi TV Trevor warito winjo kaka jatend piny Kenya William Ruto dwa duoko bech gik moko chien kaluwore kod pek mar ngima sana gigo mochuno kaka mogo, mafuta taa, fuel kod sukari. 2 weeks promises go twang'iyo godo ok chandwa ma otis tinga oganyo mar Rapogi Kanyamkago erokamano ahinya. Ramogi an Tobias Akande ka nonro mar wang'no biro keto ne jo Kenya mosekaw nonro gi e obadho malich miwuoro. Erokamano ahinya keturu man Ramogi TV. Ramogi TV an Pastor Omondi Otiche mar Gemo Nyinyore, mosna jaoda Sara Tieno Nyaseme gi Archbishop Odhiambo Gura gi Samuel Atongo gi Alo Oyande. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kameduru man oro oti ware adek auchiel nono waduogo bang' baka moko makachuo kik udhi mabor ahinya. Gima ng'ato nyaka ng'e kapok ichako pidho lot, first of all nyaka iket interest ni e gino motegno. Kiseketo interest ni motegno to nyaka ibed gi low ma sizable, nikech kipidho skuma wiki matin mana mar tie ot to mano mana michamo. To ka koro idwa pidhe mar agri business, idwa pidhe ma ka ng'aga ohala, to koro nyaka be yot puodho mabet duong'. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ipata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haitawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi wadhi ane mbele ni kaunti ma Homa Bay en achiel kuom kaunti za boro ma idhi chiwe chanjo mar kedo gi tuo mar nyaldiema kokalo e chenro ma piny owacho dhi timo kuom ndalo 10. Migawo mar thieth olando ni chanjo ma kamano en ma indong' e dhok kendo idhi miye jo Kenya ma kwan gi ok tin ne milion 1.8. Jafwambo marwa Simfros Okinda miyo ler mar wachni.
Kuom thuolo mar dweche 10 mosekalo, tuo mar nyaldiema oselandore counties maromo 26 e pachoka. Kuom counties gi 23 osekedo chutho gi tuoni, ka counties mamoko to pod nyagore kod tuoni. E thuolo ni bende nyaldiema osenego ji 196. Piny Kenya riwruok kod jokanyo mamoko koro chako chenro mar chiwo chanjo mar nyaldiema mindong'o e dhok kaka achiel kuom yore mag kedo gi tuoni. ICG has granted us 1,533,199 doses of the oral cholera vaccine for our upcoming campaign, which is scheduled to begin tomorrow, the 3rd of August 2023. Our focus will be on 8 most affected counties. Chanjo ni ibiro chiw kochakore tarik 3 nyaka tarik 12 mar dweni e kaunti za boro manyaldiema thoro betie, kamoting'o kaunti ma Homa Bay. E okang' mokwongo, Mabuse od twech ma Machakos biro yudo chanjo ni, ka chanjo mibiro chiw Garissa biro geto joma noringo thuchegi. And these countries are Homa Bay, especially in Suba South. In Kajiado, we are looking at Kajiado East. In Marsabit, we are looking at Moyale, Kamkunji and Embakasi Central in Nairobi County, Wajir North in Wajir, Mandera East in Mandera County, Machakos and Garissa. However, for Machakos, why we've targeted it, they had a very large outbreak there last year and early this year. So again, we will be protecting our prisons as a special group. Kalure kod nok mar chanjo ni e piny mangima, oganda biro yudo mana dos achiel kende mabiro tego ratekre mag dendgi kuom thuolo mar dweche 6. Ma timore ka migawo mar thieth e kaunti ma Migori bende kawuono chiwo ripot mayango ni tuo no omuoch e kaunti no kendo oseyudgo ji 3. Kata kamano, Migori ne ok oketi e listi mag counties madhi yudo chanjo. Masani ne wan gi ji 3 mane ward. Waseketo gi tenge, thieth gi yudo, to ok ne giluor ahinya nikech jok mane obedo admitted gi ibiro gol gi machiegni, gidhi maber. Wadani kamidake cho bedi, kidhi konyori dhi e cho oko, pi mimodho, nyaka bed thiedh maber. Ka ok inyal chwake, kionge yien tikawo biro e osiptal to wamiyi yedhe minyalo tiyogo gi pi mondo wageng' gini. Migawo mar thieth obedo jiwo oganda mondo dhi nyime gi rito ler, chamo chiemo moted malong'o e kind yore mamoko mag kedo gi tuo mar nyaldiema. Simfros Okinda, Ramogi TV. Mine moko 2 ne ochwal e doho ma Kisii ka itudogi gi ketho mar nego dichuo moro ka gitiyo gi yadh nindo manigi sum e kinde budho moro motisi ni Mugithi Night e boma ma Kisii. Achije 2 go magin Purity Kajuju kod Caroline Kawira ne ochopo e nyim jayal bura Christine Ogweno itudogi gi nek mar jago manyinge Francis Kariuki. Mosenindo Kariuki iyango ni pache ne olal kendo muche bende oduogo ng'adore ka nyocha ochopo e ot. Simbe ge 2 bende yangore ni nyocha okwal. E kinde no ka nonro bende dhi mbele noduogo yudo ni simbe moro achiel nokel nyaka Nairobi kaendi. Doho geng'o negi kuom ndalo 14 ka nonro to pod dhi nyime. Kesi hii na kwa sababu hamna pingamizi yoyote kwa ombi lake, nyinyi mtaweza kuzuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Nyanchwa Police Station hadi wale maafisa wa upekuzi watakapomaliza uchunguzi wao. Mtaweza kurejeshwa hapa kotini tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka huu au kabla ya hiyo siku, ili afisa ambaye anachunguza kesi aidha aweze kuelezea ikiwa atakuwa amemaliza upelelezi wake ama ikiwa mtaenda kushtakiwa mbele ya koti. Doho siemo gavana machon ma Migori Okoth Obado kod Michael Oyamo gi Kaspar Obiero magina achije ma itudo gi nek mar nyadendi Sharon Otieno ni kik gidonjre gi joneno mani e burano endo. Jang'ad bura Cecily Githua osiemo achijego ni biro magi rambun margi poni ofweny ni nitie kaka gibuogo joneno kata gitemo donjore gi joneno e yo moro amora. E chenro mar yalo buch nek mar Sharon Otieno, jariembo mar nyamburko mar taxi Jackson Gombe manyocha opedho neno mare ne openji penjo kotenore gi neno mane ochiwo ne jafwambo ma bende en janeno e burano endo. Gombe ne opogore paro gi moko kuom neno mane nyocha opedhi gi jafwambo no endo. Gombe wacho ni en ne ok owinjo ywak mar Sharon Otieno kaka nyocha ler gi jafwambo no. Bende nokwedo report matude gi bedo achiel
kuom jonek mag Sharon Otieno. Appearance of witnesses is one of the offences established under Section 117 of the Penal Code. Anyone suspected of committing such an offence should be investigated in the usual manner and appropriate action taken by the law enforcement agencies. In my view, no good basis has been established by the prosecution to warrant intervention by this court by way of ordering investigations in the manner proposed. Nyathi mawuoyi ma jahiga achiel mane okwale kar dak Mashauri Yako e boma ma Homa Bay oresi e lwet jatich ma jonyuol ne nyondiko mondo mi orite. Kaka jafumbo marwa ma Migori George Jumalero, jatijno ojuki e kaunti ma Migori kotemo pondo gi nyathino mondo donjgo e piny ma Tanzania. Bang' bedo kod chuny mol kaachiel kod paro machandore kuom kinde maromo seche 6 kalwe kod lal ma nyathi mawuoyi ma jigni achiel, familia mar Abdulaziz Jilo mawuok kar dakno Mashauri Yako e kaunti ma Homa Bay koro to nyalo buonjo. Mor ma kamayo biro bang' ka nyathigini mane oriko ne okwal kod jatich ne oresi e kaunti ma Migori. To thank God ayudo nyathino okwal Homa Bay gi nyako ma Tanzania ne. To obiro ndalo 2 kende. To ne en gi cruel intention mar kawo nyathina. Wuon nyathini Jilo wacho ni jatijeni moro kanoriko ne pondo kod nyathini osebedo mana katiyone kuom ndalo 2 mokalo. Koro nyara maduong' cha wacho ni huyu ni kama ana shida mingi sana na amekuja ni kama mtu wa kufua, na siku ya kwanza no dwaro ni onende. Oda no biro to tiyo to nendo to natamora. Na kwero nyathina kane hapana. Koro chunya be ncha tek. Gimomiyo mama ni dwano ninde oda, to gimomiyo oda no tigi pesa matin kamano. Nikech en wacho no oda no tigi $1,500 to nendo. Ne owacho ni nyathino riko ni owe e lwet jatijno kinyi ma kawuono ka bende nyithinde kane oduoge ot emno yudo kane onge. Nyara maduong' no weye gi nyathi. Kosa weye gi nyathi kodhi e duka koduogo to yudo ka bano gimoro amora plus nyathi. Koro action mana kawo mokwongo is adhiri Bobby chief mane chief na emadhire to embe ochako refer police station Homa Bay to koka from kanyo to kawo action from there. Keto picha nyathine platforms ma social media to gi kawo gari ka godo Migori Homa Bay nyaka Migori. Achijni bajegni 25 mabendo bila koro yang kaka Agnes Atieno ne omaki nyamburko e boma ma Migori kod jopiny mabende ne timo ni apedha bang' yudo maling'ling'. Wayudo mine moko 4 ka nigi nyathi mayuak kwatemo luwogi to gidonje duka ni gitimo gibudho matin giwuok to nyathi yuak sana. Koro mae gima nochichowa. Koro naluwogi mwagike dho pesa moro magidhi gigolo pesa karibu $3,000 koria moro. Kwa dhi dukano to wayudo magimiyowa namba ma nambano waringo wabiro go ka CID Migori ka omanyenwa mwayudo ka nambano dhi Sirare to machielo to karane gigwenyore ma negipogore. Jatend obila sab-kaunti ma Suna East Ruben Kimboi ne owacho ne gichich ni achijni ne temo pondo kod nyathinero mondo koro dhigo e pinyno ma Tanzania. This house girl who had just been employed 2 days decided to steal this child and he was heading to Tanzania. But following the intelligence and sharing of information with the members of the public and the family pursuing the same, decided to report this matter to Migori police station here. Achijni nyaka sani koro dine tesido bilano ma Migori kanondro koro dhi nyime. Oganda ojiwo mondo koro ne ni jogo magindeo kaka jorit mag nyithindgi koro timnegi nondro mar geng' masira machal koda magi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Okay, wadhiane mbele gi wach moro kaendi ni nen mor kod ile gweng' ma Mukuyani e kaunti ma Kakamega bang' jago moro ma ne olal higni 17 mokalo duogo pacho apoya. Jagono ma jahigni 45 kata kamano noyudo ka min ode manoweyo chien choyudo jater manosekawe moyudo godo nyaka nyathi moro bende. Agrippina Mulubi ma en jagono ma nyinge Boniface Muyeshi lero ni jaode no nowuok pacho higa mar 2006 kodhi manyo tich Nairobi. Ne ochuno miyono mondo kaw dichuo machielo ma en japiny Rwanda bang' wuon ode no rem duogo pacho kuom higni mathoth.
Tulikuwa tumekaa asubuhi ya leo kitu saa 3. Tukaona shemeki wanakuja na tuktuk. Kuangalia huko kushuka tukaona ni huyo mzee wangu na huyo shemeki wanakuja. Kwa kweli yenyewe tulikuwa na furaha. Tumesikia roho ndani ya mioyo zetu. Hadi watoto wake mpaka wamefurahia sababu walikuwa wamejua sisi hatuna baba. Tuko tuna mama peke yake, mama ndio baba, mama ndio mama. Kwa kweli yenyewe acha tuseme Mungu abaki kuitwa Mungu. Sababu hata mimi nilikuwa nimesahau, nimesema huyo ameenda. Amekufa. Hatukuwa tunajua ako hai. Odoja ni weche mag ohala ni timbe mag tiyo gi oboke mabandia yangore ni omedore gi atamalo 40 kendo keto Kenya kamarach ni mar ji mawuok e pinje maoko nyalo medo donje pacho kaendi kendo rocho nyaka arita mar kwe. Maendi en kaluwore gi jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo ma kawuono ne olimo apise mag puodho wuodhe mag ji makale tong' Malwahaha manie kaunti ma Bungoma. Omolo yango ni ripode osebedo ka biro ire ni mag jonjore donje pacho kaendi kod yedhe mamero ji ma bende medo donje Kenya kaendi nikech mibadhi manie tong'. Osingo tudruok makare e kind migepe mag sirikal mar tieko mibadhi ma okwako apisego eko. It means something is not working within our multi-agency framework, and the specific agencies involved, we have to up our game so that we significantly bring that down. Because the whole point is, one, we must be able to facilitate trade and genuine trade at that, so that we don't lose revenue. There's really no reason why a truck would come and park there for 12-14 hours, and that truck, had it been cleared, it would probably be in Mombasa or somewhere else, loading again, to again keep moving across. So the issue of scanners certainly top on our agenda. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Sarab, ere yuvi, nyisani nyakwarani kanye. Sarab jit, imni singorini ya. Adhula omako piny, ituge kendo johera bende ohere. To bende adhula nyalo riwore gi lamo. Tudri kod James Opondo chieng' Jumapil mondo iyud sigand Peter Oudu ma en jatuk adhula kendo jagwel gita e kanisa mar Christ Assemblies mane Ramogi TV. Machiegni weche tuke nyinga Milton Ochieng. Bendi ng'eyo jadhong' mathiring'inyi miluongo ni Elia Jowi. E ripot makende wamenyo sigand Elia Jowi manochako kaka jating'o osigo e tesen nyamburko kaeto fwenyo talenta mare kaka jadhong'. Sani kora Jowi owere gadhong'. James Opondo keto e ler.
Elia Jowi ne oweyo sombe klas 8 kendo chako ngimane kaka jating' osigo e tesend geche ma Machakos buore Nairobi. Thuolo nobiro mar donje tim mar polis kolero ni min mare mane kindeno ne nigi tuo mar kansa nojiwe mondo odonj e tim mar polis. Tugo moko mimi ni koso games. Atugo adek. Akawo gold te. Matin tin ma polis onena. To yudo ka polis coach nen Fomano Nyango. Ma Fomano bro ni kijana wado andiki tich. Madana be no mias support sana. Ka jima idoko umona kuon kidwa pesa matin maditugo miya fair. Bang' tugo tuke mag adhong' kuom oweyo higni 20 gikone to nodhi e rutaya. Ajowi ma en jagni 39 osetugo ne tim mar polis kuom higni 10 ka koro olero ni ochopo kinde ma koro hike tere e rutaya. Kiseromo 40 years to okitugo amacha inya tugo professional. Koro an igame mogola okna rita na hero madrebe ni omedi ga dadhi mana mbele tugo. Keche boxing mi ngato bete gi discipline madunge emo orita. Osetugo ne Kenya ituke mag Africa Boxing Championships, All Africa Games, Africa Olympic Qualifiers, World Boxing Championships kaachiel gi tuke mag Olympics. Kata odoko ni chunye gombo dhi mbele gi tuke gi, olero ni ma en kinde mar weyo ne jotugo matindo thuolo mondo donji e weche mag puonjo tuke mag adhong'. Koro poda tugo nikech onge ng'ama osego goya Kenya. Koro ne koro ejosedhi koro abed apar gi manyanya tim. Kanya tugo professional kata anya bet coach. Elia Jowi goyo ni Nyasaye erokamano kuom tieko tugo higni gi duto ma ok oyudo hinyruok moro amora. Bende pod omedo jiwo jotugo masani. Boxing dwa discipline mang'eny. Bede gi discipline kaka chiemo, kaka irwakri, kaka idil gi ji, discipline bo michopo mabor. Jatugo no mosebedo tim Kenya kuom thuolo malach koro bedo achiel kuom jotugo ma nigi lony mar ariya modhi e rutaya, kama bende oting'o ni Komanda Okoth ka jatugo Fred Ramogi matugo ne tim mar jolweny ema koro dong'. Ajowi wacho ni kata odoko ni giwuok, Kenya nitiere gi jotugo ma pod tindo kendo biro dhi mbele gi duoko maber. Bang' tugo tuke mag adhong' kuom mohewo higni 20, Eli Ajowi koro riwre gi nyawadgi Nick Okoth e dhi e rutaya. Kata kamano en kod geno ni obro chiwo lony mare ne nyithindo ma pod tindo madwa donjo tuke mag adhong'. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. E weche mamoko ni jaloch mar rekod adek mag piny mangima Faith Kipyegon olandi kaka jasport maberie moloyo madwe mar 7. Kipyegon ma jagni 29 nobedo jakenya mokwongo funjo rekod adek mag piny mangima e bwo thuolo machuok moloyo kendo nofunjo rekod mar mita 1,500, 5,000 kaachiel gi mail 1. Kipyegon opako ahinya kambi mar LG kod riwruok mar jofwambo kuom yange kendo kaka jatugo maberie moloyo bang' ka noyudo mich makamano kendo dwe mokalo. Noloyo Ferdinand Omanyala mane gipiem godo. And I'm so grateful. I thank you. I thank Ashchak team. I thank LG for the present and for the award. I took it seriously that last month June it was like it was a funny game whereby we said I'm going to get the award of June, July and August. So it was not serious. I hope for the best and I hope to get another award of August. I see everything is possible as I said and I'm so grateful. Na Faith amepata ili tuzo kwa sababu ya bidii yake pale uwanjani na ameweza kuletea Kenya sifa, si Kenya peke yake bali ulimwengu kwa ujumla. Na hivyo ndivyo tunafanya katika SJAC, tunasema kwamba mambo mazuri yapo na hii ni kupatia motisha wana michezo wote wengine. Haijalishi ni riadha, haijalishi ni ogeleaji, haijalishi ni soka, popote pale ile mradi umefana uwanjani, basi SJAC kwa ushirikiano na LG itakuwa ina watuza zaidi. Na hayo yote tunafanya katika minajili ya kuweza kwa motisha wana michezo kwa ujumla, kuhakikisha kwamba wanafanya bidii pale. Korka weche tuke lore managi kanyo wachako rum kendo saa 3 aniluonga ni Milton Ochieng Jakablak.
Erokamano uru kuom keto Ramogi TV kane ma Jaka Black nada penji penjo moro ka lakini jogi okasowa moko ber. Jago moro ing'ino dok dala bang' 17. Kano oselal. To oselal. Koro odhiere to be nitie deadline mar ng'ato kinya wuok e dala ni onge deadline moro jok. An apani kilal na kata higni 2. Akepo. Imeto. Wane kama we chenro mar Waginge Chwelo anyinga Trevor Ombija Jandingo Panga Jonyakach Deno Nombija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa Odere Sadik.